lweny gi pod tiere. Koro en gima kwako kuonde gi duto mondo mi ores Moi. Gweta unieyo gole mondo noto tim odhi nyime koso migawo mar somo range yo machal nade. Anatiyo kodi kapok akaw yweyo kendo. Gima duong' madawacho en niya, seche ma nonro dhi mbele kaka sani odhi mbele no, pressure no be samoro ber ma ineno alumni koro ketono. Sama nonro dhi mbele to pressure be nitie koni. Iyudo ka koro kata ni mondo VC gini owuoge o resign or they leave the offices for other people bedo mayot. Nye watime ka gi Gachagua no atieko wachne mayot kendo within a very short period of time. Why don't we do the same in Moi? Another thing manadwa wacho en niya, Cleophas in jakanye Kisumo Kanyakwar awe ni janyakach. Adwa wacho wach moro niya, ineno ka weche mag kiful ma nyakachka. DCI tieko gi kendo very fast. Kendo ineno ka gise update wa Facebook gi ni nyose yud ng'ama timo wach mar kiful ni kama. Kendo gitimo piyo kabisa. Ang'o ma mono gitimo the same thing even on the issue of Moi University? It is very possible. This side they want to take this issue very serious. It is very possible. Wanyalo tieko wach Moi ni chon kabisa ma nyithindo donje school masomo dhi mbele. To gima duong' ma pod adwa stress on is politicians. Politicians akwayo the president nikech en gi powers mar timo mano. Okwer politicians kaka wan mondo wawere gi weche somo. Waisone political goodwill ema debed ni ogigi giduto to josiasa ibo kuchak udwa gi mondo migi girang weche mag university koro jochung kama chal nade. Mano kore problem. Josiasa wadwaro ni mondo wakaw center stage nyaka kamoko nego bed ni wakawe center stage. Why don't we let the right people to do the right thing? Ang'o momiyo nyaka koro wadonje Moi University ma wakethe. Wadonje in other universities waketh the education body of our country. It is very wrong. Kamano. Wakili, kapo kaka uyweyo kendo. Debed ni kiyudo thuolo. Jatend piny Kenya gi veto powers ge kapo ni entie go kata mag chuogo aput mpogo osechuo nyaka put manorango weche mag CBC monyo ni CBC ber wadhi kore nyime ikine mantiere karka mar university ma Moi